Mago ni Dorcas Oduor ochamo muma kaka Attorney General mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya. Mano tele kod jatend piny William Ruto e kar jot mare mar jatend piny bure Nairobi. E nyasi makamano, Beatrice Askul bende ochamo muma kaka jatend migawo mar riwruok pinje Afrika ma ugwe EAC. Ka oloso e kindeno, jatend piny William Ruto opoyo jotelo ariyogo kuom gwelo margi ka olero ni gwelo makamano ne obiro kaluwore kod lony margi to ok dewo wang' nikech gin joma mine. Chris Owino noluwo wachno kendo mai report. E nyasi mane obage kar jot maduong' mar jatend piny bore Nairobi, Dorcas Oduor ochamo muma kendo keto historia kaka miyo mokwongo bedo Attorney General ma pacho kae. I, Dorcas Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya, do swear that I will at all times. Dorcas Oduor ma osebedo jalup jatend jomin wache pacho kae ne oyudo sir mar jo od bura kaluwore kod lony mare mar adhai e weche mag chike kaachiel kod chenro mage mag kelo lokruok e pacho kae. That I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Attorney General. That I will undertake to hold my office as the Attorney General with honor and dignity. That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the Republic affairs of the Republic of Kenya. Oduor dhi bedo Attorney General mar ochiko bang' jatend piny William Ruto teng'o lwet JB Muturi e dwe mar auchiel bang' ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Chia kod lony mar Dorcas Oduor ne oyangore kinde mane achiel kuom jodito mag aput mane ochwalo paro mar chuogo aput mochung'ne nono tije mag obila kata IPOA kaachiel gi aput machielo mar bero tije mag apisas mag obila. E kindeno, Beatrice Askul bende ochamo muma kaka jatend migawo mar riwruoge pinje mag Afrika ma ugwe EAC. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Jatend piny William Ruto opwoyogi kuom gwelo margi ka olero ni gwelo margi ne obiro kaluwore kod lony margi ma ok dewo wang'gi nikech gin joma mine. Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service. I am very confident that you will discharge your responsibilities with integrity and to the best of your ability in the service of the nation. I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.